Man Kenya Institute of Mass Communication. Erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Owino, adhi chako kodi e wach mar pek mar ngima gi pek mar uchumi. Sirikal okwamo koso ooyo? Sirkal ok okwamo. Sirkal temo loso gik ma sirkal mokalo noketho. Because sirkal mokalo mokwongo ka wanyal wacho ni ne giketho as such gik mane gitimo. Inya timo gimoro in good faith to dhi kelo shida mang'eny. For example, wasewuoyo ka pile pile ni sirkal nokawo gope madongo dongo. Gopego nyaka chul mane sirkal okawo. Projects moko mane sirkal otimo gi pesago ok norumo. King'iyo kaka SGR madhi Kisumu nodong' e kor yo but Narok kucho. To kodong' e kor yo but Narok, it means ni ok inyal ting'o mzigo tiweyo e kor yo Narok. Ne bed ni ochopo Kisumu, to ne nyalo bedo ni koro business marwa nonyalo kelo returns because mzigo bro dhi Kisumu to dhi Port Bell to dhi Mwanza to dhi e other countries. So some of those projects kaka koro mano nokorumo. Kidhi kata e port ma Lamu mwakete pesa mang'eny. En port ma very important for us niwach en port ma katiyo to transshipments mitimo South Africa, asewacho ka ndalo mang'eny, e port mar Coega ibro tim Lamu, niwach king'iyo Lamu kod shipping line kiwuok Asia, Europe, Middle East, to Lamu chiegni moloyo South Africa, and therefore gin projects mane nyalo miyowa pesa mang'eny. Omiyo government ne nigi projection maber mane waholo pesa to gigo nok orumo. Koro gigo are not earning us pesa moro amora. To gowi tichulo. So gowi to nyaka tim nadi? Nyaka chul. Inyalo paro ka nyocha nene sirkal ogine kane sirkal moro cha chiegni rumo, ne wakawo inwang'o ka ne wan gi subsidy mane waketo e fuel kata subsidy mane waketo e mogo. Inwang'o ka factories mane ne omi subsidy mag mogo mang'eny mane opodho ma sirkal ne onge kata mana pesa sama ne wadhi e yiero, ok ne gichulo subsidy mar mogo. Ka ging'iyo fuel be nok gichulo subsidy mag fuel. Inwang'o ka subsidies go nyocha sirkal mae motimore nade ochulo. Mano ok nyis ni oripo wago koko as a country. Or be nwang'iyo ni to shida marwa ni kanye, nyaka watim ang'o mondo wa solve problems ma wabedo go matindo go. Kapok odonjo e yore mar loso wachno, wawinj ane ni Edi paro nang'o. Edi, be en adieri ni sirikal mokalo norocho uchumi?